Singo dhi nyime kod siro jatend piny William Ruto ka giseo kweth makwedo piny owacho ma giwacho ni onge kod ajenda moro amora ne jo-Kenya. Ne giwuoyo e kinde nyasi mar chiwo omenda mar timo ohala maromo siling milion 13 ne girube e sub-kaunti ma Suna West e kaunti ma Migori. George Juma nigi ler mathoth. E kinde nyasi no mar chiwo omenda mag Saga e kaunti ma Suna West, nyasi mane ochopo jatend migawo mar Saga e pacho ka Wycliffe Oparanya kod jotelo mamoko, josiasa ma sirikal manywanda ne osingo dhi nyime kod jatend piny Kenya William Ruto ma giwacho ni osekelo dongruok e kaunti Kenya duto. ODM imekubali kuja pamoja na UDA ndio tuwe na serikali ya nguvu 2027 chini ya Mheshimiwa William Ruto. Tunaanza kutupigia kelele, wanalima William kwa sababu ya kujenga highway. Wanalima William kwa sababu wamesema kila constituency ipate barabara iko kama zile zenu. Jatend migawo no mar Saga Wycliffe Oparanya kod josiasa mamoko moti jobura ma Suna West Peter Masara wacho ni kaka oganda owuok e gwenge mag Nyanza gisiro dongruok mathoth e bwo telo masani kendo gik maneno ni UDA kaachiel kod ODM oloso sirikal e yiero mabiro. Mambo ya maendeleo ile nimeona hapa, mambo ya maendeleo hapa iko juu kabisa. Hata nimetembea kwa barabara ya lami hapa. Ni vijana wanakuja ati wanataka uongozi. Mjue uongozi ni kama vile mtoto wake anaenda kwa shule. Anaanzia standard 1, standard 2, akiendelea hivyo, akikomaa ndio apate upresident. Giwani chendo mag dongruok mathoth sani dhi nyime e gwenge mag Nyanza kaachiel kod Kenya duto, kendo kaka jokanyogo mawuok e gwenge mag Nyanza ok gikore mar wuok e piny owacho. Tumeenda maandamano miaka yetu yote na tulikuwa tupati maendeleo. Kuanzia tuingie kwa serikali ya broad based government, daraja ile ilibomoka. Leo tumeleta engineer, Monday kazi inaanza. Sitoshe, tuko na daraja ingine kutoka Mboo mpaka Juakali pia inajengwa. Josiasa gi masiro sirikal manywanda kata broad base wacho gin giwegi koro gilando mana kwe e kinde mag mieko chendogo mag dongruok ka gikwayo kweth mag josiasa makoro kwedo piny owacho ni bende koro go siasa man kod ajenda. Lazima tutoe siasa ya wakabila fulani kufikiri kwamba kwao wasipokuwa marais hakuna mtu anafaa kukuwa rais Kenya hii. Lazima tumalize hiyo. Iko sawa, iko sawa. Jobura ma Suna West Peter Masara ni kaka oganda luok gibiye mondo josiasa moko koro kel pogruok kaachiel kod dhao e kind oganda luo. Pa Migori Wajaluo watapigana peke yao. Okwa bigojo luo wetewa. Wanola rajolinda wananchigo. Project masekwanogo. Gimbe gikwanwa molo mago twaluo bangi. Project masekwanogo. Gigonwa molo mano twaluo bangi. Achonwa project okiyanyo buru, okiyanyo wanga, okiyanyo president. E kinde nyasi ni ma jolonweng'o mag grube mag Saga, piny owacho ni ochiwo omenda maromo milion 13 ne grube mag Saga e kach burano ma Suna West. Unaona serikali iko karibu na nyinyi kufanya biashara. Ane hii pesa shilingi milioni 13, 126,200 kwa various groups ambazo ziko hapa na zinafanya biashara. George Juma, Ramogi TV, Migori.